Machiegni kendo, apisa mag duol mochung'ne rango rang'iny mag mwandu e pachoka KEBS okwayo jodak ma kadho nam chumbi mondo obed motang' kod ohelni magi mondo kik wuongi kod jomoko matimore ni gin apisa mag duolno makwayogi asoya kendo yienegi uso mwandu ma ok ochopo e rang'iny madwarore. Ka giloso e kaunti ma Kwale, apisago wacho ni apisa ma bandia miyo ohelni mag ji yudo lal kendo gikwayo johala mondo rang malong'o adieri ka gin apisa mag KEBS e mbui kata kokalo kuom ong'we yamo. Gimedo ni johalago kod riwruoge mopogore opogore mondo ne ni gipuodho mwandu margi kapok giterogi e chiro. Wananchi wahakikisha kwamba wanunua bidhaa ambazo iko na certification from Kenya Bureau of Standard, imepewa alama Kenya Bureau of Standard, na pia manufacturers wadogo wadogo waingie katika kuwa certified na Kenya Bureau of Standard ili wafungue soko yao ikuwe pana, kwa sababu ukiwa na certified na Kenya Bureau of Standard ni kuna uwezekano ambao utapata bidhaa zako inauzwa kila mahali ya nchi na kila mahali na hata nchi ya East Africa nzima. KEBS inapatikana kila mahali kupitia mtandao. Mwananchi hahitaji kuja mpaka Mombasa kufanya hii application. Hata kama yuko Shimoni, Vanga, mahali kokote anaweza kufanya application, ambayo sasa sisi ni jukumu letu sisi kumwendea, sio yeye kuja kwetu. Hii inamrahisisha, na pia hahitaji kwa KEBS iwe na ofisi kila mahali. Ofisi iko kwa mtandao. Wakati akifanya application, basi sisi